Kambi mar Royal Media Services nyorieny ahinya e kinde nyasi mar chiwo mich mar Digital Media Awards. Kambi noyudo mich kaluwore gi tich makare mar goyo kendo ndiko sigana e yor mbui kod simbe mag ong'we yamo. Claire Omunde ma en jachung weche e yor mbui e kambi mar RMS owacho ni loch makamano ni kare mar ni kambi no tiyo matek mar neno jowinjo yudo sigana e kinde makare. Nyasi makamano poyo ute fwambo machendo maginyiso lony kendo chiwo puonj ne oganda. It's quite a delight being at the DMA's 2024. Citizen has won 2 awards for the bronze category in the storytelling category as well as the mobile and web app category. It's been quite a delightful experience, and we've learned so many things that we can put into place with the digital disruption, and we're looking forward to implementing some of these things, like in terms of getting better in terms of the digital disruption, and we can only look for gold in next year. Mano bende chorwa kendi dakika gena par kod abiriyo mosekalo tok sa 3 mar otieno.